Odiechieng' machielo mawarado mondo mwagoe mbaka kotenore kod weche mag bedo kod ngima makare. Inyalo bedo kod gimoro amora to ka ngimani ok kare, ichal ng'at maonge gi gimoro amora. Emomiyo thor wach e chenro ni en ga ni ngima en mwandu. En mwandu ma nyaka irit e yo makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari wantiere e studio ka. Yiena mondo mi arwake amiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye olony e weche mage kata doko ni oselalnwa kuom ndalo mang'eny mokalo. Amor mar neni machiegni daktari e chenro. Erokamano ahinya Ruth. Iluonga ni Phoebe Ongadi. An Nyarongo Kamagambo. Alonye weche meke puonjo ganda. Kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wathiedh tuoche kata wageng' tuoche. Gi dho ngere nutritionist kata public health. Nitiere gik moko adek. Wanyalo tiyo gi chiemo geng'o tuoche, thiedho tuoche. Gin gariyo. Geng'o tuoche kachiel kod thiedho tuoche. Erokamano nya daktari, amor mar bedo kod odiechieng' ma kawuono. Kawuono diher mondo mwago mbaka kotenore kod? Wadwaro mondo wago mbaka matin kotenore kuom ayaki kata kute meke ayaki kata HIV. Kendo bende ka waparo ni sani jotuo mang'eny meke HIV nigi kibaji kata jotich matiye centers meke HIV nitiere gi kibaji kaluwore gi funding kata mana kony ma Amerika osegolo mane olandi tarik 20 Januari gani. Koro wadwa wuoyo ni takare ere kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo kinga cha obeda beda maber to ere kaka wanyalo bende konyo jotuo man gi kute meke ayaki mondo dag ngima maber. Kamano. En twak madhi bedo matut mokalo kendo en twak madaher nyakwara Mugia Jwang ni mondo mikawe maino matin kata kawe thuolo matin ibed piny mondo michiki tiwacho ga ni gik moko kaka tuoche kata ng'olo kiombi inyalo poka gimoro gore kuomi kata ogore kuom watni moro to kokalo kuom chenro mar penj laktar tiyudo kaka inyalo konyori chiemo makare kachiel kod jotuo mantiere kod kute mag ayaki wachagi kanyo. Koro chiemo makare ka wawuoyo kuom ayaki gi dho ngere wacho ni HIV. Koro HIV ofulo ni human immunodeficiency virus. Koro gima otimo en oduoko piny kinga mar del. En virusi maduoko piny kinga mar del ma dho ngere wacho ni CD4. Koro samo duoko piny kinga mar del to emomiyo wacho ni nutrition kata mana chiemo makare bedo ma muhimu sana. Nikech ka owe ma kinga mar del odok piny ma tuoche moko donjo miluongo ni magonjwa tegemezi kata opportunistic infections. Koro wuok kuom HIV kata virusi odonjo kuom AIDS. Koro mokwongo kabisa ber ka jatuo mantiere gi ayaki kata mantiere gi virusi nikech ayaki koro en the advanced chiemo maber. Gimomiyo nyaka gichiem maber mokwongo en ni mondo giger gimiluongo ni kinga mar del. Ratek mar del. Nikech wacho ni immunodeficiency en oduoko piny ratego mar del. Koro koseduoko piny ratego mar del gimomiyo wawuoyo kuom kinga ahinya nikech ka ratego mar del odok piny to koro tuoche donjo mayot. Koro nyaka jatuo mar ayaki cham chiemo mar medo ne rateko meke del. Magi ki vitamins A, C, E, selenium, magnesium mabiro puonjore kawuono. Mar ariyo gimomiyo nutrition kata chiemo makare ber gi jatuo man ga ayaki en mondo omi oduok piny gimiluongo ni side effects kata mana side effects mikelo gi muonyo yath meke ARVs. Side effects nitiere mang'eny ma ka ochako muonyo yath to nyalo bedo ni chande mondo kik nutrition kata mana chiemo obed absorbed maber. Side effects mokwongo en ni nausea kata winjo kidwaro ng'ok. Sama winjo kidwaro ng'ok na sama ing'ok to lose nutrients, lose electrolytes. Mano bende chendo. Mar ariyo samoro nitiere diarrhea bende nyalo chado nikech sama diarrhea nitiere chato nutrients mabeyo gi nutrients mabeyo bende wuok to kendo jatuo ni medo lalo pi manyalo kelo miluongo ni dehydration. Moko bende nitiere makelo loss of appetite nikech kata msongamano ma mawazo kata mana chandruok meke paro nikech diagnosis mabiro gi HIV bende nyalo koso. Koro nyaka jatuo ni chiem maber mondo efficiency kata mondo yath momuonyo oti maber e dende nikech yath momuonyo some of them kata mana ARVs kata yedhe meke doko piny tekruok mar ayaki miluongo ni ARVs kata ART giloko metabolism kata meke intestines. Koro ka giseloso loko metabolism to koro yudo ka koro intestines bedo nyombich
nyombich koro kalo chiemo mayot kendo sami moko bende nyombich koro bedo gi symptoms kaka diarrhea gi mago kamago kendo wawacho ni mondo gichiem maber mondo ngimagi kata mana optimum health kata mana dak gi mang'eny obed mang'eny kendo gibed e thuolo mathoth kaachiel gi familia gi kendo mogik momiyo wacho ni nyaka jatuo mar ayaki chiem maber en ni ayaki en metabolistic disorder manyiso ni odhi sama tuo mar ayaki donjo e del nitiere stages mopogore. Stage mokwongo en asymptomatic manyiso ni jatuo nigi tuo to onge gi ranyisi moro amora. Asymptomatic stage en already nutrients bedo malo, requirements bedo malo nikech o break down proteins piyo, o break down energy piyo nikech kaka olos virusi mar ayaki noero. Koro ber ka jatuo ng'iyo nutrients maber mokwongo energy absorption, chiemo mamedo teko e del mondo koro asymptomatic stage cha obed kanyo aming'a kech kowuok asymptomatic stage to donje symptomatic stage manyiso ni koro ranyisi chako nyisore. Koro kako medo sudo e kaka kendo nutrients need, energy need bedo mamalo. Koro momiyo nyaka chiemo ma jatuo mantiere gi ayaki chamo nyaka wang'i malong'o. Ilero maber mokalo kendo wadwokero kamano e kidieny no kata e okang' no ni en tuo kata gin kute mathoth ne duoko rateke mag del piny. Okedo en gi kute makedo kod dendi manyaka yud kaka imiyo dendi support mondo mi dendi obed motegno makata ka ponono ni entiere stage ma pod ok onyisi ranyisi no to koro omed budho kanyo kapok ochako nyiso ranyisi. Nitiere gimoro miwacho ka ni nyaka jatuo chiem maber, nyaka jatuo chiem maber. Seche miwacho ni chiemo maber en chiemo aina mane kata en chiemo mane? Chiemo maber en chiemo mwasebedo kwa wacho kandi nitiere wasebedo kwa wuoyo kuom macronutrients kata mana chiemo midwaro e kiwango mang'eny. Wasebedo kwa wuoyo kuom micronutrients kendo wasebedo kwa wuoyo kuom fluid intake kadhi wacho gi achiel. Koro macronutrients gin chiemo midwaro mang'eny kata a group of nutrients kata mana nutrients midwaro mang'eny e del, carbohydrates, proteins to kod fats and oils. Koro nwawacho ni ayaki en an energy metabolic disorder manyiso ni odhi keto dwaro mar del mar medo energy bedo malo mondo ogeng' gimiluongo ni malnutrition kata mondo ogeng' ratil mar del dok piny. Momiwinjo kiwacho ni one of the symptoms kata ranyisi achiel kuom ranyisi manyiso ni ng'ato nyalo bedo ga ayaki en ni koro chako olalo kilo. Olalo kilo nikech metabolism mar virusi chakako lose. Koro nyaka ocham macronutrients ma balance maber. Carbohydrates mokwongo, chiemo mamedo teko. Koro nyaka oyier chiemo man gi high fiber kendo ok chiemo mokale pong mang'eny. Koro chiemo mantiere gi high fiber gi ber nikech gidhi del bro dwaro atamala around 55 to 60% kuom gi mondo oduok energy madhi lal nikech virusi cha. Mar ariyo odwaro proteins. Koro wacho ni sana proteins gin chiemo magero del. To virusi eno cause mondo proteins obed metabolize piyo mondo lal piyo regore piyo. Koro manyiso ni nyaka otem oduok gi chiemo mondo proteins cha orome maber. Koro kaber ahinya to cham gimiluongo ni high biological proteins modhi wuoye to ka ok mano kata mana proteins ma e puothe kata chiemo mamedo teko moa e puothe. To wacho ni kendo proteins kanyo oyier maonge gi mo mang'eny nikech tuo mar ayaki ka jatuo chako madho yath nitiere yedhe moko ma increase gimiluongo ni cholesterol kata mo mantiere del mana nikech yath iluongo ni protease inhibitors. Koro ka gimedo cholesterol e del to kendo chako medo chiemo mantiere gi mo to jatuo ni nyalo yudo problems moko kaka heart disease. Kendo chiemo yedhe meke ayaki bentiere moko ma keto gimiluongo ni insulin resistance. Koro kokelo insulin resistance jatuo ni nyalo yudo tuo mar diabetes. Koro nyaka ong'i. Kaso kendo mogi koro proteins 12 to 15% mar energy mane lalcha oyudo kuom proteins kata chiemo mamedo magero del. Koro mogik macronutrients and fats and oils. Nyako cham kendo healthy fats and oils kaka neno koket kacho avocado is an example mar healthy fats and oils, olive oil kata mana mo mwatedo godo ma olore ka picha kanyalore to otigi mano to ka ok nyalore kata mana mo matin ma solid cha to keto mana matin ok mang'eny ahinya nikech mono dhi konye mondo oket kata ogeng' lal mar gik miluongo ni fat soluble vitamins ma ohero lal sama diarrhea nitie gimedo lal nikech diarrhea kelo miluongo ni fat malabsorption. Koro ka ok
gibedo reserved maber to gilal to magi eki e nutrients magero konyo ratego mar del mondo bed motegno. Iluongo gi ni high antioxidants foods nikech gigego miluongo ni oxidative stress kata mana mondo cells meke del kik lal teko gi. Koro ing'eni HIV ni kacha oduoko piny CD4 to kendo kodwa ni mondo chiemo bende oduok piny CD4. Mar ariyo ber ka jatuo man gi ayaki modho pi moromo nikech ing'eyo ni side effects meke yath nitiere ka manyalo lalo pi e del. Side effects meke ayaki no owuon kata mar virusi bende nitiere malalo pi e del. Koro ok pi kende kata mana soups, obed nyuka, obed chak, obed chai, obed mala, mago te ikwano ka fluids. Kendo ber ko omadho ka en pi to madh pi mochwaki maber kata ka ok ochwake to okete yath. Nikech ka okete yath kata ochwake to dhi konye mondo geng' gimiluongo ni foodborne illnesses. Kamano. Koro mogi kabisa makoro ber kabisa en gimiluongo ni micronutrient kata mana nutrients ma del dwaro e kiwango matin. Mana wacho kande del dwaro e kiwango mang'eny macronutrients. Kamo tingo carbohydrates, otingo protein, gi fats. Koro micronutrients gi pi mago koro macro iriek. Kaso koro micronutrients koro del dwaro ge e kiwango matin. Koro gimbe nyako cham gi to kendo kanye modhi yude alode to kod olembe. To kendo koro jatuo mantiere gi virusi koro en to koro chune ni nyako odiochieng' okete olembe kod alode mondo oyud vitamin C, vitamin E, the B vitamins malal nikech virusi kendo bende malal nikech side effects meke yath bende malal nikech mana tuo mar ayaki noero. Koro wacho ni around 400 grams per day meke alot. Mano 400 grams chalo glass ariyo mar pi mwamodhoni. Koro glass ariyo go kopong the whole day to the least manyiso ni mano matin mogik. Koro nyaka o spread mondo the whole day oyude alode mopogore oyud tipa, apoth, oyud spinach, oyud dek kata mana bo, skuma mondo kaachiel go olembe. Kendo olembe wache penj laktar kani yot mondo icham olemo manie season nikech gin seche go bechgi bedoga matin. Ber ka ichamo chiemo ma gero del, proteins kaka ne daktari pimonwa kacha kanyo tingo kidenye mopogore mag chiemo. Daktari biro mulonwa kaeto bende mulonwa weche mag carbohydrates, mulonwa weche mag olembe, weche mag gik mimadho kaka pi kachiel kod nyuka, weche mag kamago. Wang'iye ne ranyisi mag kidenye mag chiemo gi kiwacho carbohydrates, chiemo mamedo ng'ato teko kata mamiyo ng'ato teko. Magi chiemo kaka magi. Wamula achiel ka wamedo sudo kaka chendo ni medo dhi. Koro ka wacho kuom macronutrients, chiemo midwaro e del mang'eny, wawuoyo kuom carbohydrates. Yudore mayot kaluowa kocha. To en mana ni koro ji mang'eny ringo ir kuon gi mkati. To carbohydrates gi ng'eny nyaka rabuon ni kanyo, nitiere omuogo maber zaidi inyal chame gi breakfast kata inyal rege kaka nyuka kata inyal chame kaka snack. Kendo nitiere bende wacho kaka nduma, nitiere bando makoro wuoyo mang'eny ni, nitiere mchele, mago koro aina meke carbohydrates. Sana rabolo bende, rabolo ma green ma mitedo cha, en carbohydrate. Koro gimome watemo wacho kabisa ni jatuo mantiere gi virusi otemo cham gimiluongo ni high fiber carbohydrates. Mokwongo gibedo gi nutrients mang'eny. Mowacho ni nutrients malal kaka selenium, magnesium. King'iyo bando, gine nutrients ma kanore pot bando. To gine nutrients ma pot bando go emiwalo sama dhie machine tigolo gi oko to gine mairego gi. Koro ka gibedo maintained to ber nikech odhi yudo ratego maber. Mano koro carbohydrates. Kendo watemo wacho ni carbohydrates obed ma kata kaka en mchele to obed the high fiber carbohydrates. Mchele ma brown cha ber. Kata ka en mkati bende ma brown, en mana samoro brown giketo mana rangi to kidwange brown bread maber samoro no ka en gi tonde en gi wheat matin. Tinde be jomoko medo sim mano bende ber. Mano carbohydrates. Chiemo ma medo teko. Koro kuom energy mane dhi lal kuom jatuo man gi virusi ni. Moro kapok idonjo e energy daktari, iwacho ni high fiber carbohydrates. Adwa ni mondo mi ng'ato winj maber samoro nitiere kamoro seche mocho high fiber enango mantiere kod tonde kata kaka nipimo wacha high fiber en mani. High fiber en carbohydrates mawe mantiere gi tonde gi kata ma pod ntiere gi. Ka wuoyo kom carbohydrates to high fiber en carbohydrates ma pod nigi dende te sana mirego. Dende te mirego fulo ni bando, obed kata mana njugu, en gi dende te mchele. To ka en carbohydrates ma itedo kaka rabuon, to bende jok mong'e tedo rabuon maber, ka rabuon ma pod nyak to oluoko kendo rudho maler
to ochwake gi pote to ochame gi pote. Carbohydrate ma ok inyal chamo gi pote en kaka muogo nikech pote tek. Kata mana ginene be iluongo nango duma bende ok inyal chamo gi pote kendo rabolo bok inyal chamo gi pote. Koro mago e fiber. Koro opposite mar fiber mondo jonjo winj maber en kikawe titere machine kata king'iew fuku mogo mar ofuku cha kipimo gi mogo mo kale orego mogo mo kale orego nigi fiber nikech en gi tonde meke pot bando. Mogo mo ntiere ofuku onge gi fiber nikech enosegol fiber ne maok. Mchele marachar kata mchele mobedo bleached enorachar nikech ogol pote chamo luoke mo ogol te. To mchele mar brown man gi pote mano koro nigi fiber. Tonde ka gidhi konyo mondo giket gimiluongo ni probiotic gut microbiota mosebedo kwa wuoye lumbru ma digest chiemo. Sama gut microbiota no bedo kuma probiotics chiemo ma minjo ni probiotics chamo. Koro ka gibiro kanto gidwaro ni fiber cha kendo bende konyo sana ka jatuo nigi constipation to mogik kabisa en nutrients kata ber chemi mane e gigo. Koro mama wacho ni ng'enyne kar mondo wacham ahinya mkati pile to wanyalo tugo gi carbohydrates mang'eny. Obed rabola teda, obed rabola boka, kata mana muogo mochiel, muogo mochwaki, kata mana cassava, nduma mochiel kata nduma mochwaki. Wanyalo tugo kodi kata mana banda boka bende pod ben kecheto kori dhi chame en gidende te. Iwinjo wachno nyakwara Mugia Jwanga chiemb jotuo mantiere kod kute magayaki wawacho kacha ni en kidieny kata en okang' ma waduto te nyaka wakaw thuolo mondo mwachikitwa maber. Chiemo man gidende te carbohydrates mantiere kod dende te okogol pote okorege monuoe en kaka eno ka en njugu okogol pote en kaka eno ka en bando to irege arega kamano ber moloyo. Kik idhi mabor kik isudi waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mari yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811*447# to get Nakupenda Mpenzi. Inie chunya to kenda product kodi nyaka chieng'. Omiyo tigoni abro kete ng'uti yo moro maber ahinya. Ok kamae. Anie chuny maraj to product koda to kendo an kenda anie jaode ma en ohero. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu tiyo gi chiemo e yore mag geng'o
kaachiel kod thiedho tuoche mane thoro wacha ahinya jogo mantiere kod kute mag ayaki wadwani wang'ene kaka oganda wanyalo yudo puonj makende kaachiel kod ng'eyo kotenore kod puonj ma Dr. Phoebe miyowa odiechieng' ma kawuono. Daktari, ka ne wantiere kidieny mokwongo ni mulo kacha ni samoro ka ng'ato chako tiyo gi yath to yath bedoga kod side effect. Kuom ranyisi midhier ni manyalo biro kotenore kod muonyo yath. Niwacho kacha ni ng'ato nyalo ng'ok, ng'ato nyalo diewo, ng'ato nyalo wito ratil kod weche makamago. Ere kaka wanyalo tiyo kod chiemo mondo mi waduok teko kata pek mar side effects gi chien? Erokamano, nikech ing'e ni yath en gima wendo e del. Yath mang'eny kata ARVs kende biro ga gi side effects. Emana ni koro mar ARVs to koro side effects oluwa ahinya korka nutrition, nikech king'iyo ng'eny gi gin mana ma koro teri oko mar chiemo. Appetite lal, ing'ok, idwaro diarrhea, samoro bende nitiere sores kata mana lit medhok, sami imuonyo chiemo bende bedo malit. Koro inano mondo ibed mabor gi chiemo. Koro ber ka side effect nitiere kaka bedo manage. Koro luwore gi side effect ma jatuo o present godo. For example, ka jatuo prevent gi side effect mar diarrhea, koro nyalo nyise ni ocham mostly soluble fiber. Soluble fiber gin fiber ma oko malode to gi olembe. Nikech koro fiber moko matekre gi ng'eny ka samoro nyalo kelo bloating kata mana kamago. Koro nyalo chamo mago ma oko malode kata mana olembe. Koro mar ariyo bende ka en gi diarrhea to koro omodho pi mang'eny. To kopo no bedo diarrhea ma koro ng'eny mokalo to koro onyalo timo gimiluongo ni ORS kata mana rehydrative salt mimiyo ji osiptal. Nikech ko olalo pi mang'eny ahinya to nyalo bedo into dehydration shock manyalo hinyo kata mana ngimane. Koro nyaka koro omodh pi matin mang'eny odiochieng', small frequent meals, to kendo bedo otemo cham soluble fiber. To ka ber kabisa bende koro ber ka otemo mondo obed gi ORS no monyalo duoko godo electrolytes. Bende ka en chuny machido kata nausea bende side effect moro bende ma muonyo yedhe meke virusi kelo. Ka en nausea kata chuny machidore, onyalo temo mondo obed mabor gi chiemo mitedo, nikech samoro bende muya ma kuom chiemo cha samoro nyalo chido chuny ng'ato. Koro bedo mabor kata mana gi strong flavored foods kata chiemo mokete spices mang'eny to marufu mang'eny. Kendo nyalo kwayo bende ng'ato kopo ni en goni mondo motim ang'o otedni chiemo no kaso kelo ne ka koro osetede. To bende cham nausea be wa encourage ni mondo jatuo cham chiemo ma chunye dwaro, nikech kochamo chiemo ma chunye dwaro obo chame maber moloyo kaka onyalo chamo chiemo moko gweko. Ka en sore throat kata mana lit mar dhok gi duol to nyalo gargle salty water kata koro nyako koro yud yath mondo makalika kata mana lit mantiere kata cha odog piny, nikech ka duonde lit to dhoge lit mondo ang'o njak chiemo kata mondo muony chiemo bedo matek. To be wacho ni ka en kanyo to nutrition wise koro chamo chiemo ma spices tin, ma chumbi tin, ma mo tin, nikech ka chumbi tin kata mo tin to odhi chamo mayot. Bende otemo avoid chiemo maliet ahinya kata mana chiemo manyalo geyo duonde komuonyo chiemo. To chiemo man gi mo mang'eny ponono ni ng'ato nitiere kod ranyisi gima mulna kanyo matin. Chiemo man gi mo mang'eny bende en obed ranyisi mar ng'ok, ranyisi mar chuny matidore kata nausea kata mana diarrhea. Mago bende wakwero mondo chiemo mo mang'eny kik bede, nikech ka diarrhea nitiere gibiluongo ni fat malabsorption. Already malabsorption mar fat nitie. Koro kwa medo kendo modhi moko mang'eny e chiemo to chinyo ema dhi chidore to odhi medo lose more nutrients. Koro chiemo mo mang'eny man gi spices mang'eny ber ka gibedo godo mabor. To obeda duration ma nausea no nitiere, nikech nausea kata mana diarrhea chuny mating'ore gibro lal bang' muda matin. Koro ka giselal bang' muda matin to koro nyalo dok mondo cham chiemo ka. Kendo diarrhea kata vomiting kata ng'ok bendo par fluids moko kata pi kende nyalo bedo kata soup molosi. Soup aneno ka jotuo mang'eny ohero soup mar pumpkin moreg maber to bedo blended, kata ka blended onge to inywaso maber to jatuo nyalo chamo. Onyalo madho nyuka miluongo ni high nutritious uji mabe gi soluble fiber. Onyalo madho chak kata mana soups moko bende e chiemo mitede yot. Iwacho ni nyuka bende kiko beda nyuka mokalo ka en nyuka ma tiere kako mede gik moko mondo mi oyud madini madwarore. En ang'o gini minyalo med e nyuka, daktari? Nyuka inyalo med soluble proteins. Nitiere moro ma tinde johera ahinya iluongo ni uji power. Uji power no en gi nduma iye, to en gi njugu karanga, to en nyaka gi chak. Koro bende kaluwore ka jatuo chako ka fact nikech chire bende yedhe moko ma kimuonyo meke ARV tikwere ni kik imuony gi kachiel gi chak.
nikech lactose gi bind to koro bedo ni yath ok nyal konyo del maber. Koro mano achiel kuom gi. Ng'enyne nyuka bedo enriched gi proteins kata mana chiemo magero del. Jomoko ntiere ma enrich gi njugu to wacho ni ka nyako bed njugu to beda njugu moregi kando to nyuka no sechiek koro iriwa ka osetede moko ni ichwako gi kachiel kata jomoko be kao soya to riwe nyuka ok ber ahinya nikech soya chalo oganda okawo muda mang'eny mondo chiegi to nyuka kawo mana half an hour manyiso ni ok chiek maber. Kendo sim bende ber mochiel matin inyalo kete i mogo midhi regi. Koro mago e kora nyisi kuom proteins minyal kete nyuka. Bende jotuo ma chunygi ok tingre nyalo keto maber margarine matin ka nyuka osechiek kwa umbali onyalo keto margarine kata mana mo mitedo godo ni nikech fat soluble vitamins moero lal nikech tuo mar ayaki kata moero lal ka nitiere vomiting kata diarrhea kwa medo mo matin to dhi konyo mondo those vitamins obed absorbed maber kata mondo gidong e del maber. Mana panien point ma important mokalo kaponono ni dwani mondo mimed teko e nyuka to ka en njugu rega njugu kati biro kete nyuka ka iseruo nyuka kiki chwagi kanyakla kiki chwako ganda kanyakla ntiere kaka ogidhi chiek e yo maber ma angro kel chandruoge mopogore kata bedo pimo ntiere yedhe moko ma ok winjire gi chiemo moko kuom ranyisi ntiere kidieny mar yath ma ok winjire kod chak. Daktari biro nyisi ni magi to kiki cham seche ma itiyo kod yedhe gi. Kapok wadonjo weche mag food security, Dr. Phoebe mulna kidienye mamoko mag chiemo ma thothne daktari nyalo kwero ng'ato mondo mi kik otigo seche momuonyo yath kata kaponono ni ntiere kod kute mag ayaki. Nitiere kidienje kaka meke chiemo kaka kong'o, obed kong'o kata obed ndawa mago ikwero ni kik jatuo man tiyo gi yath mar ayaki ti godo. Kendo chak bende nitiere mana yedhe moko koro luore kaka daktari onyisi to bende kata wacho ni okwer kik oti gi chak ten mana ka osemuonyo yath nyalo chiwo 1 hour kata saa achiel koro oti gi chak ka koro yath cha osebedo absorbed nikech chak bende pod obiro dwaro e dende nikech calcium mokelo chande. Koro bende yedhe moko meke ayaki bende nitiere ma lalo nutrients kaka zidovudin olalo nutrients meke iron manyiso ni jatuo man gi zidovudin nyaka ing'iyo anemia levels kata mana hemoglobin levels ge nikech zidovudin no jaketo piny levels meke anemia levels meke blood mano bende nyaka ng'i. Nitiere moko bende makoro ka jatuo tiyo godo to bende fat absorption kata fat levels be nyaka ng'i. Koro mago ranyisi meke chiemo man gi mo mang'eny bende wasewacho ni nyalo kelo fat malabsorption. Magi maduong' ka anisa saya mimonyo yathi bedo machiegni kod daktari ni kaponono ni neno rochruok moro kata pogruok moro to daktari biro nyisi gimonego bed ni timo kata gimoko onego bed ni timo. Daktari sani piny tek mano e adiera mar wach chieng' rieny kamora mora iyudo ni chiemo bende thothne nyalo dok piny. Samoro ng'ato biro wacho ni oyo anyalo yudo mana chiemo achiel e odiechieng' kata kodhi ahinya to chiemo 2 meals e odiechieng'. Wang'e weche mag food security kod jogo mantiere kod tuo mar ayaki. Iwacho maber kabisa sani ngima ok yot. Koro wacho ni food security ne joma mantiere gi ayaki wa encourage kabisa mondo gibed gi miluongo ni kitchen garden. Kitchen garden obed ni en e dala kata en e town. Jok mantiere town nitiere kaka nyalo loso kitchen garden e gunia kendo be sani oseyud ni kitchen garden mi ipidho kendi bedo healthy kata bedo maler moloyo chiemo ming'iewe chiro mondo koro bed gi alot ne moro e tokot obedo gi nyanya ne moro kata kitungu ne moro. Koro manero nyalo ensure security. To ka en dala to koro opura maber ka en gi kama nyalo puro oket rabuon oket alode oket muogo oket njugu oket kata mana nyanya to mana matin onyalo wacho ni opura mana me ot magichamo nikech ngima en mwandu. To kopo ni odwa puro mang'eny bende onyalo puro mang'eny mondo okel food security okel ne pesa mondo kang' odhi to ong'iewe chiro. Koro kedwa chako ng'eyo ni food security nyaka koro obed gi paro maber kaka mobwa puonjo gi ni to kapok ang'iew chiemo to dhi konya gang'o. Ranyisi ka idwa chamo breakfast to ing'iew mandas gi chai to ng'ato otedo oruwo nyuka ochamo gi tong'. Idhido ka mandas cha beche bedo malo moloyo kata nyuka gi tong' moboki achiel. Nyuka cha nitiere gi carbohydrates ma dendi dwaro, tong' cha nitiere gi proteins ma dendi dwaro. Mandas imoyudo nitiere te mana gi mo to gi sukari to kaachiel kata mana gi mok ngano bende mochako kale machine gi strungi bende ma onge gimoro amora iye. Koro iluongo ni healthy eating mindset bende ber. Koro kar mondo kata mondo
idhi kata mane chiro ing'iew chiemo mang'eny gi mo kata mang'eny mo kolos maber inya kata mana keto omena ma fresh michoko choka maber to imadho soup ne tichamo en owuoncha. Koro magi gik manyaka wang'e nikech ka food security obedo piny ndalo machon kane HIV chakore. HIV the first case no Kenya 1984. Koro chakre 1984 nyaka sani ndalo machon kane ayaki ng'eny moloyo virusi ne food security make households bedo affected nikech yudo ka ng'ama kelo chiemo ema yaki niketo piny. Koro ka yaki keto piny to the rest of the family chiembgi koro bedo matin nikech ng'ama ne kelo chiemo cha sani tuo. To nikech wamake kanyo wagodogi weche mag food security. En weche mag chiemo makare, healthy eating kata feeding mindset. Kinyonyoyo. Intiere kod bando ni goganda, wantiere kod carbohydrate ka, wantiere kod protein ka, kai to nyalo yudo kata kikombe achiel mar chai, mantiere kod chak kata strungi kod inyeo mandas. Wakau yeyo ka waduogo to wadhi nyime kikisud kata matin. Lek moro mi wachono ni unu bro bedo kumora achiel okabiye ni mondo timre kata matin. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Royal Mabati Factory Limited. Karnyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07223 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda lunya ka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Chick by Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Kenya has been overly dependent on the donor-driven vertical health programs, and yet there was a stop work order which has disrupted USG funding worth 30.9 billion. Okang mar Amerka chungo chenro mag USAID pachoka ohinyo budget mar thieth ka sirikal nyaka koro many ma house siling bilion 25 mar dino fuok maodong. Kotini nimeshukuru sana hayo maneno ya Aiman. Jago moro ma jahigni 40 otwe jela higni 150 kuom nego nyithinde adek e kaunti ma Bomet. Nina furaha sana kwa watu wa Nderi
Usima Community kwa kulinda mzee. En mor ne familia moro bang' wuon gi mane olal higni 72 mokalo oduogo pacho ka ja higni 92. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Phoebe studio ka wang'iyo chiemb jotuo mantiere kod kute mag ayaki. Daktari pimonwa kata weche kachiel kod kidienje mopogore opogore monego beni wang'iyo kata onego beni ng'iyo kaponono ni intiere kod jatuo kata in jatuo. Mokwongo chiemo magero del, chiemo mamedi teko, pi kachiel kod mo, fats and oils, mago duto te gin kidienje mag chiemo manyaka ing'i. Kidienje ma wadonje ni daktari wacho kacha ni go simu, inyalo penje penjo mora madihe mondo mi penj mondo mi ng'e malong'o kendo ikore mar duoko. Ka igo simu kata seche migo simu daktari ni wang'i weche mag food security. Bedo kod adiera ni dhi bedo kod chiemo. Namba 1 daktari wacho kacha ni wabed kod nyakrundu. Asebedo ka wacho gini pile pile e nyakalundo mar Ramogi ni bede kod nyakrundu, pidho gwendi moko, intiere kod alodi, intiere kod bando, omuogo, weche makamago dhi konyo mang'eny. Wadhi nyime kod kanyo daktari. Kendi wacho maber iparo na kata tong, nikech sami ipidho nyaluo cha to itiyo gi tong. Tong bende en high biologic protein. Bende wanyalo konyore e dendwa kanyo ero. Koro food security en gima nyaka wang'i matut ahinya. Nikech ka food security okobedo maber to koro malnutrition kata mana lal mar kilo cha donjo mayot. Kendo food security ka okobedo maber to koro kata mana diversity mar nutrients bedo matin. Samoro yoga kata mana gi pesa ofuku tinyalo ringe orundu, ing'weda lot, ing'weda poth, ipon kata poyo, ipon kata mapera, ikele ot, iyud fruits. Koro mano be gima wajiwa ahinya food security. Yoche ni igol kata mapera, yuda poyo kod weche makamago. Dhi konyo mang'eny. Omiyo nyaka ng'wadoga kanyo mondo wabed kod adiera ni ng'ato dhi chiemo maber. Thothne kaka nwacho ni piny oridore, samoro ng'ato onge kod chiemo monyalo chamo odiochieng' mangima. Onyalo yudo chiemo achiel kata chiemo ariyo kendo odiochieng'. Ere kaka ma dhi affect kata dhi rocho ngimane? Sana ka en jatuo man gi ayaki gimotime del en oketo ena metabolistic disorder manyiso ni oketo malo del dwaro energy giving foods. Koro energy giving foods gine macronutrients mawacho ka carbohydrates, proteins gi fats. Ema koro percentage pogore. Carbohydrates energy around 55 to 65, atamalo 55 nyaka atamalo 65 gi nyaka giwuoge carbohydrates. Kendo bende proteins atamalo 12, atamalo 15 nyaka wuok kanyo. Fats and oils atamalo 10. Koro manyiso ni ka ok oyudo gi to koro mondo weight loss kata malnutrition donji bedo mayot. To kama malnutrition odonjo gima chando wa nya gi malnutrition en ni koro teko mar del kata rateke mar del mar gore gi tuoche bende dok piny. Miwacho ni jatuo man gi Kenya ka yudo puonj machal kamagi mondo ng'eni kata mana chiemo mano dongo otieno cha onyalo mure gokinyi ma ochame. Ok ochuno nyaka bed chai kende gi mandas kata gimoro. Chiemo mane gotieno cha onyalo chame kendo kochame maber to nyalo konye. Kowuok kata kodhi tich to ting'o rabolo moro kata koyudo chak moro box matino ting'o to kendo lunch bendo temo obilo kata mana gimoro kata kopono oting'o nyoche moro ka ngidhi godo tich oraw kamoro ng'iewo avocado kata nusne ochwade inyoyono ochamo. Koyudo watermelon sling 10 kata 20 moko ming'ado slices gi bendo chamo. Bende rabolo be pot peche ni piny rabolo achiel en sling 10 kichame to bende medo potassium e del onyalo chamo mano. Koro kik jawinjo wane ni nyaka beda gi pesa mang'eny kichiemo maber kata mana chiemo mantiere mayot mayudore alworawa gin chiemo man gi rateke maber kendo gin chiemo mar gi nutrition. Nikech ka ng'oko chiemo moluore ka dwarore to energy levels ge biro dok piny to kendo kilo bende biro dok piny. To sama kilo dok piny rateke mar del mar gore gi tuoche bedo mapiny. Kidieny moko wona jo kimulo gimoro ni foodborne illnesses. Mori nyalo mulo no mana matin kapok wadhi kidieny machielo. Daktari nitiere studio ka ikore mar duoko penjo duto te omiyo kikibede ni nitiere kod penjo tiling obro duoko nikech kia kelo chandruok to kipenjo tibro ng'eyo to ng'eyo dhi kelo konyruok. Ka okwa handle chiemo maber kata ka okwa tiyo gi chiemo maber to nyalo wanyo gimilongo ni foodborne illnesses. Foodborne illnesses gimomiyo wawuoyo ahinya e jotuo man gi ayaki en nikech kingane ni piny. Koro sama kinga mar dende ni piny nikech CD4 kata mana virus chande. Koro kendo komedo tuoche moko meke foodborne. Tino ka tuoche meke foodborne symptoms gi kata ranyisi gi luore ga gi ranyisi bende ma ja HIV nigo. Kaka diarrhea, obed vomiting, obed nausea, obed bloating. Mago gik ma foodborne illnesses kelo. Kendo gima chielo bedo mwacho ni foodborne illnesses ber kwa bedo godo mabor nikech sama microbiota kata mana nyombich ohikore nikech
diarrhea chande to kata mana absorption mar del kao yath mane jatuo ni muonyo mar ARVs bedo mapiny to ka jatuo kao yath maber meke ARVs to kendo koro kinga ne dok piny to tuo donje e dende mayot emomiyo koro nyaka wabed mabor gi football illnesses koro gimokuongo manyaka watim en ni kapok wate Benta kaito waduogi Benta hello penji laktar Benta hello machiegni Benta wawinji dhi nyime awachani an Benta wawinji Benta Benta penjo daktari dwa duoki an Benta aya kabong so tuche manyalo timo bedo gi mane madana penjo okawinje maber akwayo producer na mondo mi okaona penjo Benta mondo mi ochwalnwa ne wang'eyo kacha weche mag foodborne illnesses mabendi wachonwa kacha ni ginyalo kelo chandruoge mopogore seche mwacho ni foodborne illness iwacho tuoche ma ikelo kod handling chiemo ma ok ber kaka chiemo itedo kaka imulogi kaka iritogi mokwongo sama wa iko chiemo jatuo nyaka bed gi hand hygiene manyiso ni ilogo lweti maler kapok ichiemo kata kapok ipidho jatuo kendo bende pige mimodho nyaka bed pi mochwaki oyienyo maber mokue to kata ka kamano obed pi mokete yath mondo okute mantiere ipika manyalo kelo shida meke kolera kata mana dysentery gik machal kamago dok piny nikech sama ng'o medo ng'ok odhi ng'ogo gik ma nutrients kendo bende odhi mono yath mondo oti maber kendo bende wacho ni wa avoid iluongo ni high risky foods gin chiemo ming'ado kanumu kata mana street foods kachumbari samoro yudo ka kachumbari mitede ilose stage samoro ng'ama loso tong' cha kata ng'ama uso tong' moboki oonge gi wakati maber mar luoko lwete mar ng'ado lao maler kama ong'ete cha nikech lwete ne mamulo pesa lwete ne mamoso ji lwete ne maloso kachumbari bende nikech samoro ka customers ng'eny be okobi luoko nyanya cha okawe ka wato ng'ada kamacha ne ng'ama kawaida nyalo stahimili nikech immunity mar dende otegno ne ng'ama nigi virusi meke ayaki nyaki tedo kendo kaka ikano chiemo bende kata food preservation ka in chiemo makethore piyo degrees 5 degrees and below ikane fridge to kendo bende ka in chiemo imure mogol iro maber motokota kore kichame mondo ka ntiere kute bacteria moka iye kanyo to koro dhi karumo Aneno kacha ka ote pod donjo to kata kamano Benta ne penjo kacha ni ere gimonego bed kata yore chiemo manego gi ogonyore ma nyalo konyo oganda kapono no nitere kod kute amor mokalo ne chaka yudo Benta hello penji laktar Benta hello machiegni Benta penji laktar haino Benta moro ni tibigori apenji kama asetuo from 20 207 dwe mar apar gabich dwe mar apar manachako muonyo yath nyaka sani pod amuonyo yath lakini kama 2021 kan gi kidney problem man gi kidney stone to nodhi oyanga kendo chako yanga kendo mar ariyo ochako yanga kendo mar adek koro iparo ni yedhe mamuonyogi nyalo bende medo na problem mar kidney no
Erokamano ahinya, daktari biro duoki mana kaka inenono nyako Ramogi Ajwang' en penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu weche matuch bende wayudo ka chani jaod bura Malulu Njendi onindo. Mano en wach matuch gi lak sechegi ibro yudo thor wach kata ibro yudo thoth wechego kang'oromo saa achiel e wang'e mar otieno. Mano en wach matuch kaka Ramogi TV seche motimore kaka otimore to wakelo ni godo e yo makare. Daktari, kwa duoko benta, inyalo duoko benta nango? Benta mokwongo no wacho ni chiemo ma bechgi ni piny. Benta mokwongo kata mai benta mar ariyo. Koro wacha gi becha mokwongo. Ka wuoyo kuom chiemo ma bechgi ni piny, ka wachak gi breakfast. Emomiyo wacho ni ber mondo ot ka ot obed gi mok nyuka. Obed gi nyako rundu ni moro kendo bede gi mok nyuka nikech mok nyuka konyo. Ka obedo breakfast inyalo tero mok nyuka noero. To kata ka ingi rundu ni moro kata gwen moko mipidho matin inyalo chwado tong kata mana chwako tong ichamo godo to gi olemo. Chiemo bende ma beche ni piny en chiemo kaka nyoyo to yudore mayot nikech kaluwa kacha wapidho bando to kendo wapuro oganda. Ka wapuro oganda to wapidho bando, mano manyiso ni wan gi nyoyo malong'o. To kendo alode bende wan go, kaka wacho ni en kabondo. Kabondo ang'e ni ng'eny gi rabuon. To rabuon ok en mar onyalo bedo rabuon inya ted godo chai to kendo kata mana mogo mar rabuon wasebedo kwa puonjore kani en mogo ma very healthy manyalo tedo chapat. En mogo manyalo loso chiemo moko bende kata ne nyithindo be inyalo losnegi rabuon go kokalo e pi, kokalo e mo. Kendo thurwa kocha bende ng'eny gi rech. To rech nitiere kidienje mopogore. Obed ngege, koa kuom ngege, mbuta, nyako omena. To sama budget piny, omena sani beche ogo matin. Nyalo kawo kata mana gorogoro achiel siling 300, gorogoro achiel nyalo teri e dwe achiel, luwore gi kaka un e ot, kata jumbe ariyo, luwore gi kaka utiyo kode. Nikech bende en samo chwak omena cha, to bende kochwake maber to nutrients kata mana calcium dhi lalore e pi. Koro ka jatuo madho bende konye mondo ogerne choke. Kuondewa moko bende ma pod nigi dhok bende nyalo kano chag cha ma puoe maber. Samo puoe en gi probiotics. Onyalo kawo kar proteins. Manyiso ni samoro ka ionge gi pesa mar ring'o to intiere gi alot gi kuon arega. Kisetedo nyalo madho gi chak mano puocha. Chag cha pod nyalo kalo kar proteins. Ok ochuno nyaka bed ring'o kende. To bende samoro bende wacho ni olemo bedo mang'eny ka gin e season. Kaka sani maembe ng'eny. Maembe ka ng'eny to beche ni piny. Rabolo be konyowa nikech en to beche pok nodhi malo. Ena kama intiere cha. Koro mago kuom ranyisi ma jawinjo nyalo tiyo godo mondo oyud chiemo ma nitin. Ema wacho ni kar manyo mandas gi strong tea, tafadhali madh nyuka kata mana go oganda. Kata mana chiemo manodongo otieno imur gokinyi mondo koro icham. Kwa kete yo machuok, ni tigi gino mantiere machiegni kodi. Kapo nono ni en seche mag okinyi, intiere kod chiemo manodongo otieno, nuchamo kuon gomena, galot, odongo otieno unyalo chami breakfast. Kapo nono ni nyoyo no nyalo konyo mokalo, in manani koro iloso iye matin, inyalo keto avocado, inyalo kete majarin matin, inyalo neno mana kaka itugo kode, kata inyalo keto alot more bathe, bende kalogo akala. Seche ma olembe ng'eny kaka olembe ng'eny ni, to inyalo temo mondo miti kod olembego. Kik wiwil ni nyakrundu wacha bende koro nyaki bed godo. Inyalo yudo tong', inyalo yudo gweno. Intiere kod diek, inyalo yudo chag diel, inyalo yudo chag dhiang', mana kapo nono ni inyalo yudo thuolo mar nyiedho. Seche minyiedhono bende inyalo po chak, kata oloko kite, kata koro nyalo kalo kar protein kaka daktari wachonwa. Benta mar ariyo no penjo wacho ni kidney failure. Yes. Nyaka wang'i ni virusi en a combination. Manyiso ni odonjo gi tuoche mang'eny. Koro mokwongo nitiere jomoko be man nikech mana virusi gi develop tuo mar dho chuny. Sana matiyo gi yedhe meke protease inhibitors mano wacho ka. Cholesterol bedo mang'eny, triglycerides mago modhi mabedo mang'eny e remo. Kobedo mang'eny to nyalo kelo heart problems. Kendo bende samoro insulin resistance makelo bende diabetes. Samoro bende kidney goeko. Koro ber ka jatuo man gi virusi obedo machiegni kabisa gi daktari kendo wuotho kode e monitoring. Manyiso ni onego beni ng'iyo kidney functioning test samoro amora modhi nikech yedhe mwa jotuo meke virusi tiyo godo samoro kikore makelo kidney function nyalo dhi malo kabisa moloyo kaka del nyalo handle. Koro mano be nyaka ong'isi bende ber kodhi ong'iyo cholesterol levels, nyaka mana hemoglobin bende wawacho ni nitiere yedhe moko ma jotuo meke ayako tiyo godo manyalo kelo anemia kata manyalo kelo mondo teko mar remo obed matin e del. Wach mogik miwewa godo daktari. Kod kama wanyalo yudie.
erokamano inya daher wacho ni kik wabed gi kibaji nikech weche ma osebedo withdrawal meke funding o sirikal no se assure wata kane Ministry of Health owuoyo tarik 29 January ni gin gi yedhe moromo dweche 6 sani to bende sani otimore maber nikech weche meke social health insurance fund iloso manyiso ni sani endi weche meke thieth meke ayaki weche meke ng'iyo kaka jotuo bedo makare nitiere koro mondo jowinjo wa otem mondo dhoyud kad meke social health insurance fund chon to bende wakwayo ni osiptende machiwo thieth meke tuo mar ayaki kik ukan yath nikech ka ukano yath to nyalo expire to kendo sama ukano yath bende dhi hinyo jotuo nyalo bedo gi resistance kendo bende nyalo miyogi mondo viral load chande odhi malo kendo CD4 odog piny mane manyalo wacho mogik. Erokamano ahinya mano Dr. Phoebe waduoko ne erokamano makende mana kaka ne alero ni kapok watieko chenro en wach matuch ka watimo mos kiwachonwa kacha ni jaod bura Malulu Injendi onindo e bade jaod bura Malulu Injendi onindo e bade kendo speaker mar od bura mamalo oseoro ote mar wach mar thone ka bende timo kuyo makende ne Jomalava ma bende ne en jaod bura makuno weche go kachiel kod moko mathoth biro biro ni sachiel mano bang' thuolo machok mokalo kwa sani omiyo kete mani Ramogi TV idhi do weche go eyo maler mokalo ne Dr. Phoebe erokamano mathoth mokalo ane in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka tikawe gi pek modwarore godo mondo mwayud kaka wanyalo konyore ne director na erokamano Nyalinzi kachiel kod producer na Pape Chokoth Nyameja ne jogo mochung ne taya kachiel kod duol nyaka ler mar studio erokamano makende ani lunga ni Ruth Otieno oriti uru masani.